Jatend piny William Ruto osingo tieko chuth mibadhi ma okwako sekta mar thieth ahinya to okumba mar thieth mar SHA. Ruto mane loso e kinde nyasi mar sidho bishop manyien e kanisa Kopere e boma ma Kapsabet okoni loro ute thieth kod mayo moko lesen en mana achiel kuom ondamo magisekao kama thoth podi biro. Kaka Judith Omondi lero, duol marango rang'iny mar thieth oloro ute thieth 45 kama moko 82 oma lesen mar tich e kaunti ma Homa Bay. E listino, ute thieth 544 olor ka 454 oma lesen kod duol mapuodho rang'iny mar thieth e ute thieth ma pachoka KMPDC. Kaunti ma Homa Bay obedo kendo e rameny e listi mar duol marango rang'iny mar thieth e pachoka KMPDC. Duol no oloro ute thieth 45 kama moko 83 oma lesen mar tich e kaunti no ma Homa Bay. Kaluo Homa Bay e kaunti kende ma omeny kod duol mar KMPDC. E listi mar ute thieth manyocha oma orak mar SHA, Homa Bay bende pod ne otelo Kaluo. Mibadhi ma okwako okumba mar thieth mar SHA oseneno kuom koro jumbe 2 ka jatend migao mar thieth Aden Duale laore koni kod kocha gi ute thieth ahinya to mag ji giwegi. Jatend piny William Ruto bende twak mare e kinde alam Kapsabet odiochieng' ma kawuono opuoyo okang' ma okaw kod duol mar KMPDC ka okoni mano e ondamo madhi konyo e tieko chuth mibadhi ma okwako okumba no. Tumeondoa leseni ya mahospitali 1000 ambao wanafuja pesa ya mambo ya afya. Na hatuondoi leseni peke yake. Tutawafuata, watalipa hizo pesa kwa sababu there is nothing as criminal as worse as stealing from the sick. Moko kuom counties man kod ute thieth ma omeny kod KMPDC oriwo Nairobi, Kisii, Mandera, Nyamira kod Wajir. E list no, ute thieth 544 olor ka 454 oma lesen kod duol mapuodho rang'iny mar thieth e ute thieth ma pachoka. Jatend piny bende okwayo jopiny mondo mi kik chunygi dikre ndikore kod okumba mar thieth mar SHA ka osingo neno ni okumba ne otiyo kendo chiwo thieth ne jo Kenya. Kwa wale ambao wamejiandikisha kwa SHA, tayari watu 450,000, 450,000 wamejiandikisha. 51% ya watu wa Nandi wamejiandikisha. Katika orodha ya counties, you are number 12 kwa wale wamejiandikisha. Nataka niseme pongezi, lakini vile vile niwaulize kwa wale wananchi 1880 wa kaunti hii, 450 are registered, bado tuko na zaidi ya 1400 ambao bado. Na mimi nataka muharakishe ndio mtusaidie ili wakati tunapanga mambo ya matibabu tuwe na idadi kamili. Liet mar mibadhi mar okumbani osemiyo moko kuom josiasa odhiro mondo mi jatend migao no Aden Duale ogwe tao kendo chiw thuolo ne nonro matut e wi gino ma iwacho ni mibadhi manyodho okumbano, weche ma jatelo no kwedo. Na hata wale wananipiga wananiambia mimi ni jiuzulu, wengine wako na hospitali yao nimefunga. Unaona hii dunia hii? Ule ananiambia Duale jiuzulu, nimefunga hospitali yake ngapi? 3. Ile mahospitali 1300 rais amesema tumefunga. Sasa mimi nimetoka government printer, tumegazeti. Mimi ni msema ukweli, mimi ninatasimama na haki. Okumbani ne ochako tiyo dwe mar 11 higa ma okalo ka nyaka sani ma hawo jo Kenya milion 24 osendikore kaka jokanyo mar okumbano. Judith Omondi, Ramogi TV. Kapod wantiere weche motudore kod thieth en ni jatend migao